Mana kamano, mano en paro mopogore opogore katudore gi kaka chenro mar kowe kar yweyo mare mogik jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were biro timore odiechieng' ma kiny. Nyalo paro ni nyaka sani ringre osechopo e kaunti ma Homa Bay, kama bende ikruok dhi nyime mar kowe e kar yweyo mare mogik. Migawo mar obila osewacho ni gimedo timo nonro kendo machiegni ni gibiro golo lipot. Inyalo paro ni odiechieng' manyoro jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni jogo ma nonro yango ni nyalo bedo ni notimo tim makoch ma kamano gin jogo mane ni machiegni gi jaod burano. Kata kamano wabiro rito nyaka nonro rum eka mondo wang'e gima timore. Odiechieng' ma kiny bende oseor ote mopogore opogore kowuok kuom sirikal, jokanyo mag ODM, jotelo mopogore opogore ni gidwaro kwe kendo gisekwayo jogo duto manyalo bedo ni nigi chenro moko magalagala ni mondo kik chop machiegni gi liel makamano, nikech gidwaro ni mondo mi moluor Ong'ondo Were luor makende sechegi ekimikowe e kar yweyo mare mogik. Inyalo paro ni ji mathoth mosemaki ochwali e doho, kama moko bende manomaki gotieno to bende pod ok ochwali e doho, ka kwan mar ji mosemaki kitudo gi tho kata nek mar jaod burano nyaka sani osechopo ji 10. Ka wadhi nyime, en kuom higni mathoth papa moyier manyien mosebedo katiyo gi nyinge mopogore opogore, nyinge mag batiso. En ang'o manie nyingego eko mag papa manyien gi? Ang'o mosetimore e kinde mokalo? Papa manyien nikod thuolo mane mar yudo nying machielo? Chenro makamano itimoga tok lendo ni oyud papa manyien. Cleopas Oluoch, kolonwa matut. E historia mar kanisa kopere, papa manyien yudoga thuolo mar yiero nying tok yiero, ma en lendo ma itimoga gi Cardinal Protodicon, ka iluwo gi lai ma oketi midendo ni Habemus Papam, tiende ni wan gi papa. Gaudium Magnum, Habemus Papam. Milomini iluwoga gi nying papa manyien mar batiso ka oloke gi dho-Latin. E historia bende mar kanisa, papa ne loko nyingegi nikech ne nitiere yie ni nyingegi machon ne gin mag jogo mane ok gin jokristo. Kuom papa 267 moting'o nyaka manyien ma igeno e kanisa kopere, papa maromo 127 kende ema oseloko nyingegi. To ka ipenjori ni en ang'o momiyo iloko nyingegi, moko kuom papa gi ne yiero nyingi kawuok kuom papa mane otelo negi kaluwore gi luor, ranyisi makare mag papa machon, ka ginyiso gombo mar dago ngima mag papa go machon. Moko bende yiero nyinge mopogore opogore gi papa machon, ka ginyiso lony kod lokruok. Kuom papa machon, Joseph Ratzinger, Papa Benedict mar 16 e higa mar 2005 ne oyiero nying mar Benedict kaka yor chiwo luor kod gombo mar dak kaka papa machon Benedict mar 15 mane otayo kanisa kopere e kinde lweny mokwongo mar piny mangima kata World War I. Papa mosenindo Francis ne odonjo e historia mar bedo papa mokwongo yiero nying kawuok kuom nying jatakatifu mawuok Asisi, mano Francis. Nyingi mapok oyier gi papa moramora oting'o Joseph, James, Andrew kod Luka. Bende onge papa moramora ma osega yiero nying Peter, nikech luor ma omi papa mokwongo e kanisa kopere, ma en mtakatifu Petro, papa mokwongo. En rito ni papa manyien dhi yiero nying mane. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.